Ka ne jo hala e chiro ma otongo le bwoma ma kisumu yuwaago racha marrita kwe ma bende koro toose medore mokalo e gwenge gwe kom ma enende biro bang jopinygwe ko kinyi ma ka wuono chi kod buoko bwang'e yudo ringre mar nyadenndi moro ma bende loko kata nyade ne lowe ichich noero kaone gi kende ojwang'a e gwenge makono chasta sad doyo gi mattha. Mane bo seche matinne prary koda ng'wenne bom man neere maduong masummo, le pod jore kod ne kocha kogo kendong ka otieno ma pinyrugo kawuono nyade ni moro ma timo ahala e chiru neero motongolo e bomamak kisummo, koro ni onegin nene ko neo ma galagala malliche miwuoro, Kameni ma ebedo ni mitiro ma jotimo ahala ka nyakala koda joda kegeko ma otmloche oggo kenyi ma kawuono. Ma ka kipimo noa kod mama sanajun mae timo ane chido neero ma oonglong. E kawuono ka ne pinyruuka wadonjo kawado ka nyath ma nyako mawannovavawa biznes ledi zogi e daraja bututa form kendo ena shockking revelation ahinya ka ni piny karuto nyakaruugi shoes magnik ok ang'e ng'omo satimre gi piny ma sani koro kwechi to nya kwayudo ka ng'ato negi. En gima timre kata adhide nyako be moro be nyochogo ot'lo ka Mobedo tri bat endo nokoge bat sande koro piny pile pile ko ruto nya kwayru ka ng'ato to negi, koro 'en ni insekurity ose bedo pua kabisa. Yuwak maket kod ma en di bedo chwal kod migo siro bat to koth no be ne ja timo anda stre cry bomo neero kata chiru neero ma ot'olo kawago ma ritmo kallo weche gi ki mag timbe tora, ma ni timo ne jodaing gima konong nitiere tho mor nik mora timore butu Port Florence Hospital. Koro kwaring'o wadhi mod wachuonee. do ka nyar gwe kama wang'eyo ma bende nyaka kas tamboa. to watme lichaye e wachnik mottimore kawuno no ni nyako man nida e oode gi memmno chiiewe bai is pala chilo kinyi nino go ni simu kosi mu nogwele ot ko biro mag en gimotimore mana kogwe emeneno otimore ko en middhi ma makwa to wakomos kal mamolo gi mar re kati mana mite mottimo mari tek kweni keechnik maro wang' mateka. kata kamano rob yango ni weche gweko magrita yande bere malik mokaegwe guma kono kata kamano sani koro ebedo mar rache miwuoro. Ee Chini kaende ne oneeno kaekerne nitiere kendo necha ber. in ka wannyakontiere lagrembek ni mor mosebedie. Lipot mat kod main di bendo yangi kod mama jata nyaango ma beeja timo and mane chiroweong ka bendo iwago malich mokalo kaka ojende ma tindo tindo sade wuokoko kendo ndoro wigi ka duok e tije gi mapele. Noaie gi buok kendo wabuok kabisa wan johala motong'lo Waonge skiuri timo tekloe? nikech itogwa nega makata gima ng'ato timo onge ng'to wa bisnes ne mondo chope ode okoyal chopo to ng'atoho kamano koro jopeny konywa uru e security askeche no olka toge temo lakini wan gimo wa kwayo ninim medwa uru security edwa uru security mondo nglodhi maber kaka wan jowala wa winjo matek Irititi gime yudo bende onge chiro tirittie wang'ayo Limbe be ne otim kodkalativ chiro noero ja chiro mano mama eliza beth kelo oyango middhiero maket kod mindi ko yuwak malichmo kale wechegweko mag garrita.wan kaka jowala kae yaada ala beta dak gi to kredu kocha. Kane yaada alata neno ka Joopong but Port Florence Tonochuna nimo naringa adhi awinja ne na ng'atimore. Ana adhi taido kany nyaru achiel onendo piny gisimu kokete bathe kama. kataemo penjo tikona ninogo lepi newiepi koro wado ka en ng'a ma setho ready mane middhiero ma wachiego go keny. Malleta ahinya niknikiego kinyi te yudo ke getho ma okechanano Thber ka ng'ato obeddo gothho ma wacho ni nyathina ni ne tugo to kiie tiyudo ni nyathini onegi en let kende middhiero mata map pimo kende kuyo maleta ahinya ne an kaka janywa. ka bende penjo maduong en ni en ang'o ma oganda kanyakala kod a piny nyalo timo mar biro nyago wechegi ki magarita kue ma bende otiyejhieng' kod otieno dhi nyime kod mbekre e bomandieri maduong makisumo Lipode yu wake wechegweko magita kwe e gin mago ma bende idhi nyime kod goyo e kati niri masumo ainya nya te chunymbo man niri maduong ma kisumo ka okinyi ma pinyrugodo kawuono dende nya dendi moro koron okwaanye chiro niri ma oongnglo ka be notim ne tim nuero mar toa ke no maltie miwooro, Jowalala e chiro niri kod joda kei makoni, koro kwayo si gani kati ma kisumo e tuchiel kod pinywao mamalo nik kweieto wuugoko onyal jiwo wechegeko magita kwe egweengegieki makoni. jastasaɗoyo kala tv kisumu